Kama hizi mingi sana. Tend Municipal ma Homa Bay koro ogolo chik ne wege nyamburko mating'o jowuoth e boma ma Homa Bay mondo one ni okaw kata loro jowuoth e kuonde ma owinjore ka chik ma kamano chako tiyo juma manyien. Ma en okang' ma tend Municipal okawo mar neno ni nyamburko mating'o jowuoth ok odhugore e apaya manie boma ma Homa Bay bang' wuok e stage ma onego bed ni ipange jowuoth. Chikno biro dwaro ni weg nyamburko pango jowuoth e tesend nyamburko manie bomano ka mago manikod dwaro mar kawo kata loro jowuoth oko mar tesend nyamburkono ka mago matiyo gi apaya ma Homa Bay Kendu Bay ibiro dwaro ni iloro kata kawo jowuoth e stage mag Got Rabuor. Chik ma kamano ne okalo e od bura mane okelo kanyakla tend Municipal ma Homa Bay, obila mag apaya kod weg nyamburko kod conductors. Modern bus park. Mano e gima wasewinjore. Gari moro amora moa kanyo kodhi Kisumu, the first picking point mokwongo en Got Rabuor, mano e stage. To kodhi side mar Rodi, kamobiro pick mokwongo en Sofia. To ok gibi dhurore e stage kanyo nikech management mar bus park gi gechegi biro keto moko mosedonjo ka moko owuok kore machielo dhi. Koro mago e mipangilio ma waketo odiochieng' ma kawuono ka ok wang'i mana devolution conference mabiro e county marwa mar Homa Bay ka, to ngimawa wawegi kaka owinjo walos municipal ma koro bedo city ne wan wawegi to kendo ne generations mabiro. Waseloso ne jowa duto te nyaka employees ma uhusiana gi weche mag traffic. Sani koro nyaka ichange pachi kendo from when, Tuesday mana kaka municipal manager osekowacho ni wadwa neno order kendo wadwa neno very smooth flow of the traffic. Ne jowuoth bende mamiyowa tich matek machungo ji e lak ndara, tem matek ing'e kama bus park mar stage nitie. Ka ok ing'eyo, nitiere bodaboda minyalo yudo karingo, penje kama idhe gari. Kaunti ma Migori dhi nyime kod chiwo kothe ma oting'o mag oduma kod oganda ne jopur matindo maromo 5,000 e kaunti no. Jalup gavana ma Migori Joseph Mahiri mane wuoyo e kinde mane oyawo ayanga chenro mar chiwo kothe ne jopur ne owacho ni okang' ma kamae piny owacho mar kaunti ma Migori okawo mar neno ni jopur omedo nyayo chiemo ma oromo. Mahiri ne ojiwo jopur mondo obedi e riwruoge mag saga mondo giyud kony mayot ka owuok kuom piny owacho. Mae ne osir kod jatend migawo mar pur e kaunti ma Migori Lucas Mosenda mane owacho ni jopur